mago mag siasa. Governor mar County ma Homa Bay Gladys Wanga okoni kweth mora mar siasa e piny Kenya kani thuolo mar timo limbe mar uso ajenda margi kamora ma gidwaro. Wanga oloso motelo ne romo mar siasa mar kweth Linda Mwananchi magichano bago e County ma Homa Bay tarik 16 mar dweni. Wanga manoloso e kinde romo mare gi jopiny e sikund primar ma Andingo e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul okone kaka duond bura mar ODM ma ochung' e mise mar demokrasia girwako kweth siasa mora mondo tim kampen magi kamora e pacho ka. Bende okwayo rowere mondo mawuok e kaunti ma Homa Bay mondo were kod tim mora kendo manyalo rocho kwe kendo ginyal kwe ka bende onyiso ne mago gin kwayo ma bende chwalo ne rowere mamoko mawuok e konde duto mag piny Luo. As an ODM party, we have been the fighter for all freedoms. Freedoms of people to go wherever they want, to speak whatever they want. And we want to say that anybody is free to tour any part of this country. Anybody is free to sell whatever they want to any part of this country. But we can say that as a people, particularly in the ODM party, our decision is made. So you can tour these places, you can tour them 5 times, you can come back 7 times, you can come back 20 times. And I want to urge our young people, let us not fight. Let us not shed blood. Let us not fight each other. We are one family. We are one family as young people of this region. Let us not fight. We are one people as young people of this nation. Let us not fight. Mtu akikuja, wacha aseme mambo yake. Akimaliza, wacha aende. Usiku atafanya nini?